Mariero IEBC ochakayanga chenro mandiko jogombulu e pachoka mangima. Now the pending bills now are at the level of 720 billion, out of which 172 billion is with the county governments, and we must confront that issue and resolve it once and for all. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ojiwo counties mondo ket maino e chulo gope mondo gibed kod yot e tayo weche mag dongruok. Duond bura ma National Liberal Party oseduond buche madongo mag koni temo rocho chenro mag yiero madundo ma dwe mar 11. Erokamano kuom Ramogi TV saa 10 mar odhiambo. Nyinga Ochieng Emmanuel bed kod chakruok nyaka giko kwethro were Mombasa. Ochako chenro ma jiwo jowetegi mondo wuog oko kendo ndikre kaka joluto ombulu e thuolo ni makoro dul mochune yiero kod keo IEBC ochako yanga ndiko joluto ombulu e pacho ka mangima. Kaluwore kod mano kane giloso kinde chako yanga chenro e gwenge ma Nyali Mombasa, rowere okoni kinde mathoth josiasa tiyo kodgi marach kendo jwang'o gi bang' ombulu ka gikoni sani dwaro margi maduong' en mondo gibed kod duol kokalo e ombulu mondo gichwal lokruok ma gidwaro. IEBC ochako yanga ndiko joluto ombulu manyien ka gigeto ndiko kwan joluto ombulu manyien maromo milion 6.3 motelo ne yiero maduong' mar higa ma 2027. We are here not to look for opportunities, but we are here to unite and create them so that every youth who are suffering the same problems that we as youth are suffering, which include unemployment, exclusion, decision making, lack of empowerment, those are the problems that every youth, be it in Kisauni, be it in Nyali. Mimi ningependa kuambia vijana wenzangu wajitokeze, wachukue kura, tujisajili kwa wingi kwa sababu sisi youth ndio ambao tuna nguvu. Na sisi youth tukiamua jambo letu tunafanya na kwa la ukweli. So tuamue, tuchukue kura kwa wingi ili 2027 ikifika tuweze kuchagua viongozi ambao wana malengo. Kutumia kucreate goons hapa ama mahala popote panapowadia uchaguzi. Ningewasihi vijana kuwa wajiepushe na mambo kama hayo kwa sababu haiwafaidi hawa kwa chochote. It does not benefit them at all to be goons or be used as goons so that a politician to win a certain seat. If kama tulikuwa tunapigania inclusivity wakati wa maandamano Gen Z, mbona inakuwa ngumu if possible the lowest rank iko kwa serikali ya count I think ni MCA. Kwa nini vijana wasipewe hii nafasi kwenye kama direct chance ya vijana pekee wasimamie hizi nafasi za MCAs? Nadhani hiyo itakuwa ni one of the main solution at least kuengage mavijana na kuita mavijana karibu, haswa kizingatia tukijipata tuko pale pia sisi tutapeleka vilio vya vijana wenzetu mashinani ambao kwamba tumekuwa nao. Gavana Sudhinyime kwedo chendo mag ng'iewo kendo uso mwandu mag piny owacho kokalo mbui midendo ni e-procurement magikoni koro bagni dweche 3 nyaka ne chake ka giloso e romo mar 28 kind piny owacho mamalo kod counties. Romo mane ochwoye kom kod jalup jatend piny Kithure Kindiki, Governors koni gidwaro omenda maromo bilion 36 mar tayo chendo magi manyaka sani pok ochwalnegi kendo gipiro migawo mar omenda. Kindiki kamano jiwo Governors mondo ket maino e chulo gope mag wegorak mosetiyonegi mondo gibed kod yot e tayo chenro mag dongruok. Gino ma Governors onyiero kendo koni machiegni to tije counties dhi gore piny kaluwore kod chochni mar e-procurement. So we feel that this EGP thing, along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to revise it, or it will be implemented with pain that was not necessary. We feel that as governors and counties, we have really been pushed to the wall. So much so that we are unable to operate. We must also find time this morning, in the limited time we have, to also get an update on where we are on the pending bills,
and see how we make progress. You know, the bills now, the pending bills now are at the level of 720 billion, out of which 172 billion is with the county governments. Mar National Liberal Party oseuduon buche madongo e pachoka magikoni kod paro moko mopondo manyalo rocho yiero madundo matarik 27 dwe mar 11 higani. Jatend duond burano Augustus Muli e kinde mane ochiwo tiko ne jochung' mag NLP e yiero madundo ma idhi time kuonde chung' od buche ma Kasipul, Ugunja, Ward ma Mumbuni North kod Kariobangi North owacho ni di mathoth duond buchego temo keto ohinga ne jochung' mag NLP. Gino maluwo ni thiro demokrasia e pachoka. Oyango ni duond bura mar NLP pod ochung' motegno ka gidhi nyime tiyo kaluwore kod chik kendo timo campaign ne jogo madwaro magi. The IBC met with the Political Parties Liaison Committee. Iliita vyama zote kukutana nao, especially in regards to 2027 elections and the upcoming by-elections. Now all parties za PPLC, Political Parties Liaison Committee, zilikubali kwamba any party that is involved in malpractice, in violence, in illegalities must be banned from taking part in the elections. Na sisi kama chama, sisi kama National Liberal Party, we are the first party to show this example. Sisi ni chama ambayo hatuna violence. Watu wetu wamekaa vizuri, wamekubaliana vizuri, nominations zetu zimeenda free, fair and transparent. We are competing against people who want to take the future of our people into their custody na wafanye vile wanataka. You just get to be ready, because if you are going to face any candidate from NLP, Mungu ahurumie, because we are not, asisi hatutawahurumia. We want to promise the people of Kasipul, National Liberal Party and its membership and the leadership, we stand for peace and prosperity. Gikone to jodak e gweng' mar Amule kar chieng' bura mag game ochwalo ng'ur mar gedo masia mar kwedo kang' machiulo ne kambi ma kunyo mula ma Shanta Gold magitudo kod chenro madaro gi mier kata doko ni pok okaw pach gi ewi wach makamano. Magibire kinde ma kambi ma Shanta Gold to ramo ni pok giyudo lesen mar kunyo mula e gweng' mar Amula kata doko ni gisenyiso dwaro matayo chenro ma kunyo mula kanyo. Jodak go wacho ni gidak gi luoro kod kion koni mar ok giyango ka kambino biro dhi nyime gi tayo chenro mage kanyo kata ibiro winji ywakgi kendo chunge. Bwerono biro chako tarik 23 mar dwe ni mar 10 higani e kinde limbe mar apisas mag mwandu mikunye buolo kod tend county Masia gweng' mar Amula. Migawono osingo mabiro kawo pach jopiny motelo ne chiwo lesen ne kambi mar Shanta Gold ka koro jopiny to ywak ni piny owacho deko. Wuono eka wechegi nochakore. Koro waduoge doho Masia ka nikech wan kod adier ni doho ni biro konyowa. Wasebedo gi kwe ka watiyo gini orewa joma wuok Western, joma wuok Nyanza ku wasebedo kwa tiyo gi kwe. To chopo sama koro kiwuoyo kaka wuoyo ni to kiny godhiambo to semaki, otieno to semaki to tere iye. Gini okwaneno kabernwa. Omiyo wan gi kwayo ni ka giwinjowa to giwenwa thuolo wadak kaka nyocha wadak. Ng'ata nang'e ni katiba ma Kenya wacho wuon lo ka ng'ato dwaro gimoro kuomi to biro to wuoyo kodi. Ine miwinjori kode mondo yiene katitamuri. Kitamuri ni ng'ato ok ng'iew gwendi, ok onyal chuni no mako gwendi gi thuon titamuri. Omiyo jo Santa ka dwaro ni mondo winjruok kodgi to kabi winjora kodgi nikech kuma dhiye onge, kuma dwa tere jogi bende onge, nikech kuma ok ginyal ndiko jogi te. Wan gi luor adier ma kata sami dhi puro puothi tipuro mna kiluor nikech samoro ibiro we puothi no kanyo. Ibiro biro tibiro muki, puothi no biro dong kanyo. In gi nyithindo winjo moseol kaka waolni. Kuma wadwa dhiye onge. Kuma jo Shanta dwa terwa e onge. Jogo mamiyo gi nembni mege lopewa. Joma miyo gi nembni mege lopewa go. Gin bende gi tang, gin be gin dhano kaka wabe wan dhano ne. Giwe shando wa. Giwe sando ngima wa. Gi nyithinde wa duto giwe sando wa. Luoro pod okwako gweng' ma Kainuk manie tong' ma West Pokot gi Turkana bang' nek mar obila ma Kiba kendo ma okwal bunde mare. Ka jafamo marwa Elizabeth Ajode Lwero nekno mar obila kanyakla kod rawera moro kelo penjo mathoth ka jopiny dwaro ni tenda rita okaw okang'. Magi gin jodak ma Kainuk mani kod mirima kendo lit bende nenore lenda wengegi kaluwore gi nek ma ithoro nego wedegi ka itiyo gi bunde.
Jodak gi ok mor gi chal mar arita margi kata bedo ni Kainuk en gweng' manigi apisas mathoth mag arita kwe. Mimi nimeshangaa sana kama community ya Kainuku ya Lobo kata maendeleo ya wanawake ikawa sisi ndio tunasika vijana ya miaka 18, tunasika vijana ya miaka 20, tunasika vijana ya miaka 30, tukisika vijana ya miaka chache. Ni nani, dunia gani itatusaidia baadaye? Nek mar obila ma Akiba NPR kachiel gi nek mar rawera matin e gweng'no omiyo giluoyo seyo ne tend arita ni oketo mahino e monjo jopiny kar kedo gi jomaundu. KPR bas ameuawa, bunduki imechukuliwa. Instead of them to follow that gun, they are coming to beat us here. It's like toa bunduki. This was of ours. They used to kubeba kuni. So hiyo bas kuni imewamuza for long. For the last 10 to 15 good years akibeba kuni ndio familia yake ikule. Sasa bas KDF takuja amgusa tu hivi na mambo na kuni. Anasema toa bunduki. Where is the gun? Na bunduki basi imeua pale askari KPR basi hawajafuata bunduki imeenda. Gweng' ma Kainuk ni kod obila makwan gi ok tin ne 500 to oseyange kaka gweng' manigi timbe maundu ahinya. Magari ya kivita yalioletwa katika tarafa hii ya Kainuk ni ya kutembea, ni magari ya starehe, haina kazi ya kusaidia Mturkana na mwananchi ya Kenya. Ninaomba kwamba kama kiongozi mama Bwana Murkomen, kuja chukua askari yako, tukufe bila usaidizi ya askari yako kwa sababu tumechoka kuwawa. Komanda mar obila ma Turkana John Tarus wacho ni nyaka sani obila osekawo ting' mar apedha ka igeto maki achije ma itudo gi nek makamano. Wakati ule mlipeana order ya kusema hii area ni disturbed and dangerous, mlisema you will flush out bandits. Now we are not seeing that being affected. Hawa wametengeneza kijiji karibu na shule na hatujaona wakiwa flushed out. Kwa siku chache tunaomba kwamba serikali itoe makucha, serikali itoe macho ili waweze kuflash bandits ambao wameweka kijiji chao karibu na Lobokat Girls. Some 2 people were killed. But the kind of slumber and the kind of don't care attitude that the security apparatus, some security apparatus within there are trying to show is not really giving now good indicators. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Timba dula ma police FC ne do thulo ma dhi